Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV ratila Twak marwa ma entielo mar ariyo chakore sani an ka koda yawuoyi ma wigi otimo jere nyakwa Ramogi an koda Dr. Matunga kaachiel kod wakili Willis Otieno. Inyalo paro e kinde moro 2022 wer mar piki piki ponki paka mielo disco nyakwa Ramogi wan kodgi ka e kinde ka kinde oganda modak e alwora ma Nyanza nene kod dero sani gin kod sito to kada joma pod nigi dero ong'e ni ng'ama puro maber to deche po to ng'at ma nigi sito bende ong'eyo maber ni ka opo ni keyo ne wuok maber e puodho to sito nyaka bed mabup. Sirikal ong'iyo yore kaka inyalo riemb piny chakre tarik 1 dwe mar 7 mar higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 mar higa manyien ei bajet mar 2026-2027 giyango kaka oket chenro e kidienje mopogore opogore. Sirikal e limbe mar jatend piny kaachiel kod jotelo mamoko e gwenge ma Nyanza osebedo kaloso ahinya e weche mag jiwo dongruok e gwenge ma Nyanza ma oting'o udi ma nengogi oyweyo, ma oting'o weche mag pur, ma oting'o weche mag apeyni, weche mag yawo, weche mag tudruok e nam, kata mana gach reru bende ma okoni wuok e gwenge ma Naivasha nyaka Kisumu nyaka Ramogi. E bajet ni nyaka Ramogi ong'iyo kaka oket chenro mopogore opogore, weche mag somo, weche mag wuodhe mag nam, weche mag yore kaachiel kod tudruok mamoko bende oketnegi omenda. Kaluwore kod singo ma oseketi kod jotelo mag sirikal ni ibiro gedi e gwenge mag Kaluo. Penjo en ni dipo ni Nyanza okeyo mabup e bajet mar 2026-2027 machiegni Twak. Nyinga en George Bati. Wakili machiegni ahinya Twak. Machiegni ahinya Dr. Matunga. Erokamano Bati. Kukawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang', penjo pod en mana macha ji ogodere Nyanza be nyogo dero e kaka mana gwenge mamoko e Kenya ka girito mondo sirikal omigie pok mamargi. Singo nyo chiw kanyo pok olos bajet ni dechugi biro pong', dero ni biro pong' kama bende nitiere gimoro monyiso ni Nyanza okeyo mabup. Nyawinjo koluong Kabonyo Kanyagwal Fisheries kata iluongo ni aquaculture site ma ibiro losie nyithind rech kaachiel kod mago. Luong feri makoro biro ting'o ganda kowuok Mbeta kadhi gwenge ma Mfangano kendo kamano. Weche mag nderni bende nyocha ne osingi e limbe mar jatend piny kaachiel kod jotelo mamoko mawuok e sirikal ni biro timonewa Kaluo. To kendo bende jatend migawo mar omenda John Badi nchoko ni en owuon nyaka gine ni weche mag bajet omulo gigo manosingi ne gwenge ma Nyanza. Nyanza okeyo mabup. Wakili machiegni. Erokamano. An kipenja ang'iyo ga budget karango gi gibiluongo ni quality of life, ber mar ngima ma ji dhi dake. Nikech maendi en kumichoke pes jo Kenya tidi kaka idhi ti kode. Koro nwapenjre ni bang' budget ni ngima dhi malo, dhi medo ridore koso dhi bet mayot ne japiny. Nikech an gima nanene budget gi finance bill mane mbadi obirogo, bottom line ne gimanyo 220 billion more. Ne gimedo pesa kuma ne gichoko higa mokalo gi bilion 220. Koro ni menyo japiny, imedo osuru ka, timedo ka, mondo gimed gichok 220 billion more. Manyisi ni ngima dhi bedo bet matek na japiny higa manyibiro ni kolure gi budget moro maikadhore. Mana achiel. Namba 2, nawinjo ka budget mbadi wacho ni gidwa kawo gopen mabandia. Gidwa kawo hola machopo karibu 1 trillion ni mar support budget. To chike ma Kenya wacho ni kikawo hola, kawo hola ni adhi gero ndarani. Inyiso ni hola mwakawo ni en mar gero ndarani. Hola mwakawo ni en mar gero suptandni. Hola mwakawo ni en mar gero bridge ni. Ok onyiswa 1 trillion ma gidwa kawo ni en ang'o midwa gere godo. To hola en tax in advance. Ochalo ushuru ma ibo chulo higa mabiro. Manyiso ni jopiny pod dhi hinyore. Sami kawo 1 trillion domestic market, johala mang'eny ma be kodhi manyo hola e bengi gi, tibo nyisgi ni koro interest rate ma gichulo atamalo mare dhi malo mang'eny 20%, nikech sirikal dhi kawe at interest rate mar 14%. Koro an karango to okane ni gisani nyalo wacho ni jo Nyanza oyudo ang'o.
but gima nyalo wacho ma sie en ni budget mokadhni ngima dhi ridore ne ji te ma ng'ata ng'ata kuma intie odi nyaka ing'e ni nyaka itwe kanda biridi nikech bech gik moko dhi medore, bech dak dhi medo dhi malo. Koro nyaka usikru ma umede sulwetwe ahinya mfuko mondo ilos godo gigi. To nitie gimoro madwa wacho ma pani ber ka jirango. Kech samoro ji wacho ka ni development oger ni ndara, oger ni ang'owa, oger ni paya, Homa Bay. Kuma napogora gi sirikand Ruto ni achiel. Gimiluongo ni priorities magi. Nikech kidhi Homa Bay tigero paya, ikawo 1.2 billion, igero godo paya ma sani ji go e picha. Dini ikawo 1.2 billion, ikete fisheries, imanyi cooperatives, women groups, timigi grants ma worth 1.2 billion. Giket fish cages e nam kanyo. Jogi bang' dweche auchiel, groups gi bo nyago regi, to ginyalo uso. Koro paya no bo biro bang'e. Kechiyudo koro sama ka ji dak e udigi, ngima mar dak, bechgi gidhi yudo pesa ma gidak godo e yo maber. Sani kata Homa Bay kidhiye, Agoro Sare no lori, no wang' school, kanyi nyaka jonyuol ni kanyo. Nadhi akaon patik bachako luwo skunde ma ji wang'ogi, miwang'e skunde gi. Tado ni gima duong' machando skunde en infrastructure. Dormitories school manoger ni ji dhi dak e ji 800, sani ne gi admit ji 5,000. Onge ni improved infrastructure manosetimi mondo accommodate. School nyithindo nyiro ka sani Agoro Sare ne iketo ni nyithindo moko luokre kawuono, kijok giluokre, moko luokre chieng' machielo. Skip odiochieng' achiel. Nikech ang'owa, resource constraint, pesa ma nitie skunde gi onge. Koro samini wacho ne dwa gero kata kora paya, to pok irango ni to quality of life, ber mar dak ma ji odak e gwenge gi, to chal nade. Amiyi mana achiel mar skul. Nyithindo gi ywak ni koro ka gidak ni ok morgi, stress magi ni malo, giwang'o sikunde. To ng'ato kik wach ni magi nyithindo mokethi. Nyithindo ma wang'o skul ng'eny gi gin jo public school. Kin nyathi ma some public school gi nyathi ma some private school, ja private ni mokethe ga ondhega ahinya. Tan pok awinjo ja private school moro amora mowang'o skundgi. Dr. Matunga, wachni kumi. Nyanzo keyo nade? Ing'eni mokwongo awinjo osiepna Willis Otieno, wakili marahuma kendo deputy party leader Safina. Mbele kanyo nyisa ni ene jaluo kende madhi bede ballot thuolo mabiro ni. Ipenjo wa penjo, ting'eni na chiko ita mondo mi awinyi ni to duoko nang'o wach budget. Odhie gine ne iluongo ni school unrests. Mamano to kako tudore gi budget, ok ang'eyo ni budget mosom sani mokelo strike base skunde kata nade. To bati kaduokie gimipenjo, ipenjo maber. En mana ni uwinjo inyis jopiny ni budget kosom ma en 4.8 trillion mosom e migepe mopogore opogore. E sechego podok kong'inje matindo ni ma ema dhi Nyanza kuom 4.8 billion ni, kata ma ema dhi Coast, kata ma ema dhi Mount Kenya. Nyalo bet maber e thuolo kata manyo badi somo budget, ntiere achiel ariyo adek manyo wacho ayanga, nikech macha en summary manyo wacho ayanga madhi kanye, madhi Nyanza. To budget no kaka no someno, nitiere kaka ibro ng'inje mondo mi odonje migepe. Iwinjo imbi iwuoni wacho ni Mbadi nyo wacho, kendo nyo wacho adieri ni singo manosetimne Nyanza te no neno ni kare mondo mi oketgi e budget. Gin singo mathoth. Mano kela e paro ni ka singo kate nyorwake e budget, mano nyiso ni Nyanza okeyo. Nikech gin singo mag ndeche, gin singo mag osiptende, gin singo
mag loso chirni, gin singo mag loso affordable housing, gin singo mag loso hostels mondo mi oduok congestion mane Willis wacho cha, oduok mano to ang'o piny. To gima obuoga gi wakili kowacho ni ndara oken priority. An nyoro ochiwo ranyisi gi paya ma Homa Bay. No, mano to chiwo ranyisi, but ndara owacho diriyo ni apaya ok priority. To kaka inyalo golo mwandu kamoro mondo itere kamachielo mondo lokre ni okel ni owalo, mano gima muhimu kabisa. Kendo mano gima koro dok korka gima ne wakili wacho, quality of life. Nikech kinyalo golo mwandu ni kama e yo mayot mowinjore mondo mi itere kama. An jawuoth kanyalo kama madhi kamachielo, kata mana kawuono nantie liel moro Kabondo. Kanyalo kuma ne antiere takal kuonde mana kalo ka achopo aora moro manok anyal kalo. Mano achiel kuom gik maduoko yot mar ngima dhano piny. Kendo aneno ka ji nyochapni kata mana mondo mi gikal ka kod kacha. An awuon chula Mfangano. Kowuok kodi ka karo ji adeki ni wadhi dala. Owuok kodi ka Willis odonje mtoke, ambe adonje mtoka, imbi donje mtoki. Ibro riembo mtoka achiel kachiel. Chakre okinyi kachopo saa 6 inise donje odi. Chakre okinyi kachopo saa 6 Willis osedonje ode. An chakre okinyi kachopo saa 6 koro kadwa chopo Mbeta mondo ago tamsi kaka anga wuok Mbeta mondo mi ang'ad nam kamoro nam be osetimango. Koro seche ng'ato nyalo biro e TV ka to wacho ni kamoro ni ferry no ken priority, ni priority en gero dormitory moro Kanyamfua Secondary School, ni koro en mano gima priority ne. Penjrie ni to ng'at ma ne owuok godo Nairobi marom to kochopo Mbeta pod go tamsi nyaka kiny koro kachop kanye. Jok moko madwaro thieth man Mfangano madwaro mondo mi ong'ad nam ok nyal ng'ado nam. Nitiere nyamera ma nyaruo no bathe mana otho edo kuoyo kanyuol otame nyuol ne odhi marach to ne ok onyal ng'ado na mondo mi odhi oyud thieth e hospital mane nyalo kelo ne yot. Koro kik wakaw weche mag mag transport mayot, nikech wach mar transport en gima extremely important. Miyo mano kanyalo bede budget mar sirikal. Kendo ang'eni mano bede achiel kuom singo ma sirikal noseketo. Koro ka summarize duoko mar penjoni, nito bende Nyanza okeyo. An kakuom korka kora, Nyanza okeyo nikech kikawo wach waziri gi wach president gi singo mosetim kendo mago te odonje e budget. Kata idhi ol gowi, ber mondo mi ol gowi oket godo weche mag dongruok. To ok ni wabed kaje ni ok onyal olo gowi nikech Willis owacho ni gowi no dhi gero ndara to ndara onge ang'o, onge faida. Ol gowi no mondo mi wabed gi bio kata mwachulo osuru, nikech bende piny igero go osuru. Piny nyaka ger mana go osuru. To nyaka wayud yo, nikech an mondo mi achulo osuru nyaka timo ohala. To kok anyal timo ohala, kok anyal kawo giga matere chiro ma usi mayud pesa kata machulo godo osuru no, kata makelo godo yot e ngimana. Ere kaka kora nyalo dak e piny ka ni yot mar ngima, ni budget okelo na yot mar ngima. Dongruok nyaka bedie. Kata mana kawuono kana biro ka to wuoda ma jahigni 14 penya nito baba ndalo mwaka 63 mokalo Kenya ne chal nade. Koro ngina chako temo pimne ka Kenya ne chal gi kaka ngima ne tek mane nyalo kawe kata mana ndalo 3 mondo kichop kanye, kichop Nairobi. So piny nyaka ger, to nyaka ger go suru, to onge piny mora mora e piny mangima, onge country ma ok nigi gowi. Okay.
gima duong' ma pani wanyalo riwore gi Willis achiel en ni eseche ma osekawo osuru ni kata seche ma osesom budget ni bende wanyalo tiyo kode e yo makare ma onge mibadhi kata mibadhi odok chien mondo mi japiny oyud resruok. All right. Anybody? Yes. Number one, adwa nyiso osiepna ni apuonj daktari matin. Kana chiwo ranyisi gi gik matimore sikunde, to wacho ni ok atage mano donjo nade gi budget. Gima nyisi en ni jopiny ywak ni there's resource constraint mag infrastructure mantie sikunde. Debed ni otim allocations e budget ni mondo warange ywak ma nyithindo mawang'o skunde gi. Infrastructure constraint magin godo ma skunde onge gi dormitories moromo, onge gi facilities amenities moromo. Ni wacho ni nitiere gimoro matimre ywak moro jopiny ni godo, koro wakelo budget to address it. Gino omakore gi discussion man godo kae di namba 1 kabisa. Namba 2, atimo mos ne nyameri mane otho kani ne orito feri mondo tere osuptal. Koro pogruok kinda kodi en achiel. En odwa ni osuptandno odhi obed kumoro nono. An awacho niya, in terms of priorities, ei chula kanyo onego bed ni osuptandno ni ei chula kanyo, ok ni nyaka jachula ng'ad nam eka yud thieth. Koro kang' thieth tuo yudi dier otieno maonge feri maringo, koro itho athoya nikech osuptal onge ei chula. Koro priorities mara kodgi mopogre. Gin girango ni wadwa timo deal moro ka, olos ndara ka, to pok irango ni gima wadwa timo, wadwa loko quality mar dak mar dhano. Koro dhi ir dhano kuma dhano ntieni, dhano emirango ga. Kich inya gero ndara miwacho ndwa gero malich gote. Mondo golo gik moko e chiro. Titingi kigo itere chiro, to janyiewo onge. Gi jonyiewo midwa uso negi gionge pesa mifukegi. Idiyogi gi usuru, bakore inyogi, mane ter gimoro amora e chiro. Ng'ama nyiewo onge. Nan gosiepna moro nyoro Kisumu. Ouso socks. Otimo hoki mar socks. Oyina ni chon onya uso socks kata katin. Chieng' Jumapil ma kawuono ni. Onya uso socks kata karibu socks 500. Sani no an kode nyoro gotieno nyaka mana karibu saa 2 otieno. Kapod ohono socks. Ni ka una uso mana socks 15. Omiyo pok adhi ot sani. Manyisa ni kendo en mokona ni jonyiewo onge. Koro wan kuma pogra kode wacho niya, kidwa timo budgeting, titimo budgeting kibiro gi interventions madhi keto pesa e mfuk japiny. Koro japiny ema stimulate economy. Ibro choko pesa mang'eny sama japiny nyiewo gik mang'eny, sama japiny produce gik mang'eny, ini choko pesa mang'eny kaka osuru. Osuru michoko be medre dhi malo. Okay. Koro misechoko no, kawi keti tim godo koro project social infrastructure mawacho gi los godo ndara mawacho ni. Ano kawacho ndara rach, but gima wacho in terms of sequencing. Ang'o mani dwaro ni mondo budget ni ong'i ka priorities ahinya ahinya ma wacho ni ma to dege timo kama kendo dhi otimore kama e budget ma chako tiyo tarik 1 ni to dhi bedo mamor kaka jakeno. An da bedo mamor kadele gichake niya 220 billion midwa chok manyien e finance bill to finance this budget ni no konego bedi. Jo Kenya ywak ni ngima otek negi kabisa kendo tuere negi. Dini chako ni gima watimuru budget within finance bill mona goro lega mokalo cha. Kuro kanye mo nyalo cut expenditures. Ng'ad state house gini kodog piny. Ng'ad pesa mimiyo kana narango budget. Military security sector kende. Security sector te. Kikao mano KDF, ikao NIS, ikao prisons, ikao police. Military sector kende dikao karibu 500 billion. 400 something billion. To waonge lweny gi ng'ato. Onge piny moro ma Kenya gore lweny. To wan gi lweny mar tuo. Health sector te, budget margi was 177 billion. Manyisi ni kao pesa imiyo security sector mang'eny, to tuo ma lweny moko gore go mar tuo ni, to kimi pesa moromo. Nikech ang'o? Kar military ka security contracts ka, kuma jogi kwelega. Koro gitimo allocations mag security, kumibo nyisi mago confidential, ok time gi auditing, kanyo koro gitimo contracts gi tenders. To dine gi kao, okay, ni waket pesa priority, wami health, wami education. Kawan Josephine wacho kama yote. Mondi thieth jo Kenya ka te bei manono mok gichul osuru o gichul pes thieth. Costed healthcare Kenya ka en 180 billion.
Ang'o mane wacho ni wawach ni yawa pesa mwakete State House mang'eny ni, mwakete bunge mang'eny gi, mwakete security mang'eny gi. Wagula 180 billion. Mwachulo gope mabande ya mang'eny wawe chulo gi. Wakete health ka, thieth ka. 180 billion kende. Mondo ja Kenya mora mora ka tuo gimikwai en mana kitambulisho ni kendi tipidhi nono. Wabunge mwan godo gi te gi nyithindgi ka tuo kata mbunge sani makoma idhi thiedhe gi pes jopiny. Tang'o momiyo japiny ni ka tuo dak thiedhe gi pes japiny. Okili wapenje penjo. Sani weche mag maundu medore e Kenya. Adieri koso miriambo? Adieri. Ng'ama owinjo bed ni thiro weche mag maundu? Ing'eyo ni maundu momedore Kenya ka maduong'. Dwaro ni mondo obila obedie. Ema dwa koni ni ya. Maundu matimore Kenya kae kata gwenge ma Kaluo. Gunism. Jomage mokelo gi. Dongi njo siasa matene gi. Legacy politicians gi. Dongi ne magi support gunism gi. That's number 1. Number 2. Gimoro kendo ma contribute e wach maundu mang'eny. En ni economy oktina nyithindo gi. Ng'ato no en nyathi mose tiegore bodhi e sikul, bo tiegore yo machielo, to koro tich onge ma economy ni create. Monyalo tiyogo. Koro chune no dhie maundu. Koro okenyalo wacho niya, to attend to maundu ni, where mi police pesa mang'eny, ginyewo go bunde, ginego nyithindo gi. Mano kitieko tuono, mano gimitimo, avoid. Gimonego bed ni timo, ibiro gi policies, mar neno ni pesa obete fuk jopiny maber mondo giwe weche maundu. To wakati kwa wach ma Yes. Mak no wacho ni gera wach mar ferini. Ini wan jo safina gimo wacho ga. Serikal ok onego bed ni timo go wala. Serikal onego bed ni create an enabling environment mag jopiny. Kata koro mak mawuok Mfangano. Ang'o ma mono mak bedo gi feri Mfangano. Ok en tij serikal diketo feri Mfangano. Sami do nigi feri magol Luanda Otieno Mbeta. Onego bed ni serikal biro gi policies ma encourage individuals ema mondo invest gigi. To ka unuketo policies magu ma kweny ne ohala ma ng'ato dak dhi manyi kata hola e bank kech debe di serikal okaw hola makoro bank wacho nyaka kaw hola gi. Interest rate ni piny do dhi e bank en owuon mak Matunga okaw loan to dhi nyiewo godo feri ochulo mana 2% interest rate to kete legno. Okiwe ni serikal number 1 nigi bureaucracy, nigi inefficiencies, nigi corruption. To ka make moketo feri ma Mfangano no, kech o access capital. Mark bro run feri no maber kaka Sami run feri ma Rusinga. Dr. Mark. Of course, with the light touch, ingeni wakili wacho ni ntiere osiepne manyo bedo go nyaka sadi sareo masani uso socks. To nyo uso socks adi? 15. To chono uso ka socks adi? 50. Ingeni wakili manigi pesa kabisa. Munyo beni konyo osiepne. Okong'iewo socks emomiyo kata sani onge gi socks. Tiendeka. Makaendo dwaro konyo local economy. Then modhi ong'iewo socks komondi. Ibedo gosiepni nyaka saa 12 to in iwuon ionge socks. Kendo wuotho ma onge socks. Aparo rwako moro manyaiye. Ong'iewo gi socks magalagala gi. Happy socks. Wadwa nyiewo magine. Madonjo gi wachena. Sawa. Ingeni Bati. Sirikal emanigi teko mar gero piny. Piny ok gero go fuku mar ng'ato. Piny igero kod sirikal. Sirikal yudo pesa koa e osuru, koa e loan, koa e riwruok gi ogendini mamoko kata mich moa e sirikende mamoko. Kineno ni wan gi budget mar 4.8 billion. 4.8 trillion, yes. Yeah, 4.8 trillion. Yes. To Mbadi owacho ni 1 trillion wadhi gole hola, which is okay. It is normal. It is mano e kaka sirikal achiel kuom yore ma sirikal yudo go pesa. Yo machielo en osuru. Osuru ni onge kuma omedi osuru. Kendo ji neno ka Mbadi otemo kabisa mondo bi okel wach osuru piny ne japiny. To osuru to nyaka wachul. Onge piny mok chuli osuru, to onge piny minyalo ger, onge kaka sirikal yud pesa mok ochul osuru. Yo machielo en riwruok gi migepe mamoko kata private sector. Mamano bende achiel kuom king'iyo malong'o, sirikal dhi gole
chigni trillion achiel gi wiye e kuma ineno 2 point something trillion mane Willis wacha ni pesa no dhia kanye en partnership mar PPP mar ni private sector riwore kod sirikal mondo migi team project moro mano be achiel kuom yo ma sirikal dhi yudo godo pesa mondo mi otim gik ma kelo ne japiny yot onge sirikal ma nyalo bedo ni nitiere piny tok choko suru tok riwore gi migepe mamoko tok kawo loan tok timago now gik makamago nyaka timre emomiyo mose som budget ni kata koro wadhi e weche mag priorities onge kuma ne wawacho kata kuma budget ni wawacho ni pesa okoketi education mondo mi o improve kata okel malo infrastructure ineno pile ka pile chakre iga apadi chakre dweche auchiel mokalo ka sirikal keto mpangilio ni sani iketo hostels e TVETs e universities e skunde ginene mondo kel yot congestion cha Otibango kang'adi matin daktari king'iyo sekta mar somo ema iwacho ni oyudo omenda mathoth ahinya mar bilion 784.5 ma en atamalo 26.8 mar pok mag omenda madhi ne bede migepe mopogore opogore mar sirikal nyiso ni sekta mar somo omi pok mojuol kaluwore kod budget ni kendo ing'e ni apani simane Willis biro kane pok ong'iyo mano an apani isoma wach imedo siro mana gik mana wacho mano bro kelo yot ne japiny e weche mag skul nikech ing'e ni gima nyicha no wacho kata ambe na wache ni capitation mar 2022 cha mano korka secondary school okoromo owinjo watere 12,50 king'iyo pod abro ng'iyo ni to capitation no ochopo kanye mondo mi okel yot nikech jopuonj cha yudo pek sana jopuonj mantiere skunde mag boarding nikech nyaka giyud pesa e koro ka gitimango gimed ng'iyo ni tere ko nyalo riembo ka kod kacha to pesa no bende kabiro e skunde to medo jiwo owala ne jogo matimo supplies e skunde mondo giyud pesa ging'iew go gik moko mondo improve ngimagi to kata bende gi jok matimo ohala e skunde jok matimo ohala e chirni jok matimo ohala e osiptende jok matimo ohala kamanade mondo mi kaw mwandu ni aka kidhi kacha ano kang'eyo ni en wich bila mane manyalo wacho ni yot mar kaw mwandu no kigolo ka kitere chiro ok en part of kelo ngima mayot ne japiny olo pesa in fact ben anyalo wacho ni thurwa kucho ogendini mamoko kuom higni 63 osebet ka wan kaka sirikal olo pesa tigero mana kuon mamoko to wan nyo pod wadok chien emomiyo ineno ka sirikal Ruto ni mosetiyo kuom higni 3.5 nyo ineno ka ochako timo migepe mag dongruok ei Nyanza mag yore mag osiptende mag kelo stima mag kelo ng'o to king'iyo kata mana wach stima en a factor of production a key factor en gima duong' kabisa ne kelo yot mar ohala kelo yot mar dongruok kelo yot mar mondo ngima japiny oyud resruok mago gik mamuhimu kabisa mineno ka sirikal timo keyo ka kod kaya pare ni sani koro kata mana kidhi chula nyocha ne waromo gi wakili Willis ok nyocha bende machiegni ka Rosenga to Rosenga kanyo kuma ne wantiere no king'iyo bathe kachi brodo chula moro matin luongo ni Ngodhe pare ni sani Ngodhe nigi sitima manyo sirikal oketo kanyo mar KPLC mano okelo yot ne jok ma odak kanyo koro ng'ato nyalo wacho ni mano ok en priority in fact king'iyo malong'o kata mana wach mar gero hospital ei chula Mfangano mane gima owinjo timre to pare ni weche mag thieth oketi e bwo county koro county nyo osebiro moti oketo hospital ma Mfangano obedo Masena obedo level 4 to level 4 ni nyaka pod kete pesa moromo mondo mi gige thieth obede nikech sani en level 4 years to pod chalo ni en dispensary miyo ni nitiere kit thieth mamoko ma ok ochuno ma ok nyal kata mana yudo kata mana Mfangano kende
gwenge mang'eny kit thieth bila go ok nyal yudo. To chuno ni e kit thieth midwaro ma ng'ato nyalo dwaro no, chuno ni nyaka ogole kuma intiere kanyo, tere osiptal, to ibro kalo kanyo. Mane momiyo wach mar yo, to me, infrastructure, ne nitiere thuolo moro mane Raila okawo manifesto mare oketo nyadidek. Namba 1 oketo infrastructure, namba 2 oketo infrastructure, namba 3 oketo infrastructure. Infrastructure is key. Kik wawuondre kata mawach ni kiani siasa mar kiani Safina gi UDA gago kanyo to koro waaye wadhi at the core thing. Ni miyo Willis thuolo mang'eny. The other mbele. Wadhi at the core thing. Yes. Movement of goods and services from one place to the other. Yo ma mwandu nyalo agodo kamoro achiel. Mwandu kod dhano. Kod kit konyruok. Inyalo ago kamoro achiel tidhigo kamachielo. En gima kelo yo ma chulo sirikal nyaka bed gomenda mathoth. To mondo mi mano timre nyaka gidhi e hola mondo mi ohol pesa oket ka mondo kel yot. To pare ni sirikal mantiere sani nyose fwenyo ni yo mar kata mana hola ni kende ok dirom. Yo mar osuru ok dirom. Mane momiyo wa create gimiluongo ni wa propose more create gimiluongo ni infrastructure fund. Mondo mi pesa obedi agulu ma en tichne en gero ndara, tichne en ng'iewo feri, tichne en ing'eni feri ok en gima pesa ne tin. Kata beda ni Willis tach ni mondo mi akaw pesa adhi aole bank adhi akete feri. Yes, mago be wabro timo, to moko be nitiere mwasetimo Willis. Kochono ya manyaka ng'iewo feri. Sirikal nyalo ng'iewo feri to miyo Willis kaka ng'ama wiye yot mondo mi otimango mondo mi manage. Mago timo. To gima nyaka wayiere ni piny ok ger go fuku ng'ato ni kiani mak Matunga kene mondo kombie oger piny. Piny nyaka wager go suru ma akoni kod koni mondo mi okelnwa yot e thurwa. Kaluwore gi penjo ni ma muhimu kabisa mani kelo aneka. Budget makoro nitiere sani manyombade somoni en budget ma ber kabisa ne japiny. Kendo en budget mokelo nwa pok makare e piny Nyanza ma gik manyo sirikal osingote bro timore. Kendo kata mana county government pesa gi nyose ya from 320 billion to now 428 billion. Manyiso ni county government bende bro yudo thuolo mar loso mandate gi mondo mi ochop kare ne japiny okel yot ne japiny. All right. Willis Kabonyo Kanyagwal. Okwongo dhing'iewo socks. Kabonyo Kanyagwal kar loso nyithind rech kata rech minyalo tere Nam Lolwe. Ne chako kiwacho ni winjo bed ni jiwo weche mag fish cages e nam mondo ger dongruok mar joma tiyo gi nam. Kabonyo Kanyagwal ferry dhowath ma Muhuru Bay ma bende go tonge Tanzania gi Kenya gi gik makamago. To nikech nam en achiel kuom gima duong' ahinya ma oganda jo Nyanza ni godo momako chakre Migori nyaka Siaya modhi nyaka Busia. Ineno ka poni oket budget ni oket e tim kaka ne obedo proposed statement mane mbadi osomo. Ineno ka Nyanza nyalo keyo mabup ahinya kopogore kod kinde mokalo chien. Ing'eyo ni adwa duogi kawacho nitie video moro ng'ato nooro na wik mokalo. En janam moro make nam. Ni nam tido lok kar luok. Rech onge namni. Joluo gi mayude namni onge. Jo Chinese akiani gi jo mage ema biro tinde lupe namni gin ma gin gi pesa. Gin ma gilupo ka joluo nam odong' no mar luok. Mena wacho kachaka wacho niya penjrie ni interventions mambadi obiro godo gi dhi keto ngima bet nade ne japiny. Kabonyo Kanyagwal ema biro adwa na be sequentially no kao time kao 5 minutes ka lengthy. Okay, adwa biro sequentially koro ki kao 5 minutes ngech ni kao 5 minutes imbele adwa kawe kama yes ka wacho ni wadwaro interventions maloko ngima mar dhano. Yes, sami timo Kabonyo Kanyagwal okadagi ni mondo tim fishery aquaculture no to penjrie niya kaka sani nam tiere no sami timo fishery aquaculture no en ang'o in terms of the value chain mar rech miseketo ma local community bro benefit from. Kech dibed mani loso Kabonyo Kanyagwal to jo China manigi access to capital manigi superior fishing vessels e lake kanyo ema dhi benefit to joluo bro dong ka luokre namno. Iwinja? Koro kinyalo wacho na gero Kabonyo Kanyagwal atieko wach rech. Ana wacho ni rang japiny at his individual level
empower japiny ni gi skill sets gi access to capital mondo sama kuri kata kero gabonyo ka nyagwalni to japiny ni bro bedo gi a consistent supply mar fingerlings. Number 2, an wach man ndara okato giger ndara nyaka geri to jogi kuna ina seka o time na barango ndechni te mane Kenya kwanza ochako Kaluo yo ma Kisumu Mamboleo Chemelil eni gerega kilomita achiel ga every year loso kilomita achiel contractor ontie site contractors adek mokti achiel kende matiyo yuil bar achiel kidhi ndara ma Bondo Sango nango tinde Ruto ok dhi kara Bondo nango jo Bondo ywak kendo nyisa tek na biro studio ka nyaka wach ndarano no chake no launche diriyo okete budget koro iwache kaka kama kalase nene budget gigo giwacho ka to gitim the only ndara mane giloso mane gitiyo mabe ndarano Raila manos push Uhuru bo sign budget mare ndara mar ring road mar Osinga ene minyalo kwano kende ndara mano los under this administration ni Luo Nyanza ndara mawuok Kisumu kadhi Busia sani chalo mana puodho ka wuoye wach mar stima sama wuoyo kodini ntie ji mantie Siaya kuma stima ninde thur gi wandae joma nindo Siaya sani ma ok neno e TV nikech stima ok ti moko neno e solar load shedding matimre okete budget sani ema kundi ni ya gigi keto ke budget kaka higa kudo no discuss gimo kete budget to nya discuss gigo te te omena wacho ni ya mit mar kado en e chiemo koro gini bet mana mamit ka japiny winjo ni ngimane olokore to kenena wacho ni wakete budget to tumo to pogre mani wuondo jopiny to ka tiyo gimana nyiso siepna Mogi ka wacho ni wach mag hola mo wacho ni sirikal nyaka hola ni ing'eni ma emiluongo ni self defeatist attitude nikech sama sirikal odhi okawo hola 1 trillion e local domestic bank moko lo chike ma Kenya pesa mane bank no en pesa gi pesa wane makero deposit kanyo sirikal dhi kawo hola no at 14% interest rate in koro kidhi tibo nyisi ni mondo bank mi loan en 25% interest rate emomiyo pages mag gazette jokshonias mang'eny wano wacho ni sirikal owe kawo hola e bengi ma Kenya kani pesa no wene jopiny kata en obeda gi yie ni feri manyise no nyaketo mfangano ni debe no nyalo dhi bo kawo loan kata mar 50 million at 2% interest rate onyaketo feri mfangano no to feri no jogo botiyogo gibro chule jo mfangano boyudo feri oko chono sirikal ema nyaka feri e mfangano kawo dakika 2 koro teri be kawo dakika 2 onge feri e piny ka migero gi 50 million owe wuondo jopiny feri anyisi correct ingeni kiwachi kaka wakili ferries ntie levels mopogore koro kiko wuondo jopiny ja gerelo so kata feri mag 2 million ja gidene ilo mzungu modak Rusingani jagembe ni feri kama less than 5 million jagembe majungeo jagembe junena ka jagembe ni feri yes koro watch feri ni wacho ni weche mag chik we wuoye weche mag nam no an bajanam koro nam kadwa puonjie matin kidhi kor kawacha kawatieko no miya thuolo kidhi abro kama dakario kidhi kor kawach ka bonyo Kanyagwa en paro matin ma ng'ato pod ng'iyo ni en mana fingerlings mitero ne jalupo en fingerlings madhi restock nam mondo mi jalupo kadhi e nam to yud rech mano gima muhimu kabisa ne jalupo kendo ka en achiel kuom singo madhi mbele okete budget mondo mi omed timango omed dhi mbele king'iyo weche mag ndara koni kod kocha kata mana feri makoro wawuoyeni ok en feri makoro dhi chak sani en feri mosebet kigero pesa ne koro miyo oketi mondo miyo timango mondo miyo ru iketa koso dhi timore mano gima Willis ne en feri magerore sani osechopo almost 70%. Ana wuone gi wanga kaka mak Matunga asedhi manene ni gere koro gik moko miwacho ni kiani feri kama king'iyo wach piers gigo nyaka bedie mondo mi feri kosegere en kuma feri dhi timango dhi gowe jangi ing'eni feri ok gowe kuoyo mana kaka iparo ni feri gero gi $2 million ni jagembe nyalo gero feri gi $1 million gigi wae singo ma President Ruto
oketo ne japiny osetimo e Nyanza e gweng' ka gweng' mosedhi e gwenge duto mosedhi singo go te nodonjo e budget nikech nitiere jo sirikal achiel kuom gi en badi makawo notes mag gik motimago moseket gigo te nodonjo e budget gin gik makoro sani wadhi neno matunda budget masani ni jothurwa Nyanza okeye mabup. Wakili Willis owacho ni mit mar sup nyako Ramogi nyaka goyo tonge miwinj ka ene dhogi miwinj milimili ka bende kado nigi chumi maber. Owacho ni nyaka koro budget moketi ni japiny ne ni omendo chopo ofuko ne kendo japiny obilo ber mag gik miwacho ni okete budget gi. To ka onge to Dr. Matunga biro duoko penjo ka gin gi Willis. Chieng' moro ka ni Willis nowacho ni otonge onge ko ochwo to sup obiro maonge kod milimili. Nyinge en George Bati elo Dr. Matunga kachiel kod wakili Willis. Twak mar ratilo gi kanyo odugo kendo mar ng'iyo budget ni to koro tije mage mosechakore hie gibiro mana dugo ka ji ariyo gi chieng' moro achiel. Nyinga George Bati kaka seng'isi oriti masana.